Otelo kapok nwa twak kodi kan wachako koda Daniel ka bende nwa lose kotonde kod wach mabende gazede no menyo kiny makawuono. Gazete kiny makawuono en duond kanise manon seyo ne piny owacho, seyo mabende Catholic iwacho ni ka bishobe mago ma kanisa mar kopero dicho manyoro no golo chal mar piny Kenya weche maber gi mago maricho mobende subdo katimore sirikal. The Standard bende nochiwo tipo kanyo mano mar Charles Ong'injo mabende en bishop mano mar kanisa mar Anglican Diocese mano ma Maseno South e county mano ma Kisumu. Keni bende ni yudo thuolo mar neno kanda mano mar Bishop Ong'injo. Giwachni mogik Elly intiere county ma Kisumu. Erokamano Sharon, katieko kanisa nigi duol manyaka gigol oko. Kinde mang'eny osekwed kanisa nigi nindo gi sirkal. To kane wang'iyo ndalo machon kaka Okulu ne loso, Zakius Okoth, Ndigi Mwananzeki, ng'eny kanisa masani ginindo ga kendo gine beneficiaries magik matimre maricho e kanisa. Kose kwal sirkal to pes sirkal go ikele kanisa. So kanisa has been a beneficiary. Koro kwanyalo yudo voices masani wuok kaka Ong'injo, kaka the Catholic bishops magineno gi applaud gik mabeyo kendo gik maricho be giwacho. That's a good point. And kendo wakwayo ni gichak mana nyiso gik matimre kamago because voices ma kanisa bende dwarore ka gin gi constituents mang'eny e pulpits magi. Okane gima ni sayo Ong'injo no Ong'injo timo marach. Ong'injo no golo pache. We are in a process of consolidating our voices, especially kaka jokoni. To adwa say mana matin nikech no dwa bedo sensational. Gino tamagi doluo, but no dwa the overboard matin sensational. Because gik mano temo wacho, no dwa temo direct. To nego give direction. Ang'o matimore. What is the way forward? No wacho ni yes. No ochayo jo luo mondo kik donje sirkal. No ko chiwo alternative. Onego benomi alternative ni en kako Ong'injo bishop mar Anglican. Odwaro ni joluo tim nang'o. Yes. Koro wang'iyo matut ni ginde matimorego wang'i ni voices mar kanisa nyaka bedi to gimbe giwe bedo cham kanyachachi ni godiechieng' giwacho kama gotieno to gine beneficiaries mag sirkal. Yes, ma corruption kendo magik matimre maricho richo. Unyalo neno diere mane ji tho after the election. Kanisa no ling. Yes. One civil society emano bet kanisa chako loso bang'e. Koro kanisa bonego bed proactive ni gik matimre Kenya ka bende giloso gi ok ni girito bang'e kor ka gichiew kor ka gigolo statement. Gin gi ratiro mar kwedo to gin gi ratiro mar pako gigo matimre maber to gichiw alternative. Kaka jo Catholic no wacho gik mokariyo ma indeed affect jo Kenya. Kaka number 1 wacho education, capitation, money schools. Nyithindo mang'eny sani kodhi secondary gin dala 24/7. Kech capitation ok donje secondary schools, nyithinde riembo 24/7 gin dala. Se adi ma gidhi some. Nitie weche mag SHA. Jo osiptende be wacho ni ok chulgi maber. Koro mondo gichiw direct services to jopiny bedo matek. Koro issues mane jokopere wachogo bende sirkal ok onego puuzagi. Onego bende ging'iyogi because those are the things makelo instability in the country. Because ka jopiny ol, ke jopiny ka be matero nyithindgi e public school. Jopiny ka be matero nyithindgi tero jogi dwaro services e public hospitals matiyo gi SHA. To jo siasa gi gino gitero nyithindgi e public schools. Gitero nyithindo private school. Gin gidhi e private hospitals magitiyo gi private insurance, health insurance covers. Koro nego beni the political parties, jite, jo kanisa, jo piny wariure uru, mondo wanyis sirkal ni gimok tiyo. To jo sirkal be tiyo ne jo piny. Mondo gik ma waneno ka hinyo jo piny mondo loki. And that will be my parting shot. Erokamano Elly Opondo. Samoro dan mana mapiyo piyo thule mang'ado koro. Anyis Bishop